Konyis jopiny adieri. Nitie gik moko ma Ken wacho ka. To gima Alvin wacho ma yiego en ni ojende gi nigi chandruok mopogore opogore. Gima niluongo ni Finance Bill 2024 cha ema nomoke. Koro gin gi lit e chunygi ka. Koro gigolo gi ka mos. Mama gikone tim kama. To aduok nani. Awinjo ka Ken wacho ni Senetas. Kani neno e od bura ma Senate UDA Senetas, Boni Alwale, Aaron Cheriot, Kianga, emane owacho ginyiso jatendgi Maruto ni tim kama, duoka cabinet nyaka for tim kama. Okazimiyo. Koro Kento wacho ni Senate onge role mar nyiso president. Adwani mondo mi puonjwa matin. Kikichula ma mi mana matin. Kaw kalam gi karatas. Senate atikuna ndesi wacho ni ya participate in oversight of state officer. President is a state officer. King Article 261 and state officer. To oversight and no ni otimo tije no nango. Emo miyo kas president otimo gimoro marach to Senate nyalo gole. Iwinja. Koro Ken ka obugi kala mendiki. We ngicho magina kama ndiki Nambariyo. Iwinjo ka Ken wacho ni okentij president mondo oket IBC. Kane jopiny owuok oko mokelo pachgi mowacho ne gin gidwa neno IBC ma ji te nitie. Kane gino dhi e bunge UDA Azimio Independent noriwo lwet mowacho ni one bill ni wabiro kale. Sani nitie bill miluongo ni IBC Amendment Bill 2024. Yes. Ni e desk mar president kacha. Ang'o momono president mondo ket koke mondo wachak gimi luongo ni IBC Selection Panel. Kandalo prochiko rumo to wan gi IBC Commission mondo joma dwa golo jobunge gi joma chalo chanda osiepna Karoli gini ka jogi wacho ni gino gidwargi to ginyalo dhi ratiro gi chiko wacho ni gimomiyo kwadware en kama watero petition na IBC to ko oyudore to giwuok. Mane gima Ken ok dwa wacho nekech oyie ng'ong'ok mogik. Okay. Iwinjo ka jok midwa riembegi owacho ni idwa riembegi nikech ne gi vote yes. Mano ok adieri. Gima timore makende en ni kami king'iyo Election Act nitiere gik moko adek minyalo mi riemb mbunge. Number 1 en leadership and integrity. Molo ahinya responsibility of leadership article 73. Mawacho niya kaja mbunge kata jatelo ok promote gimiluongo ni public confidence. Ok promote public respect and trust of the people. To jogo nyalo wacho ni wan jatendwa ni ne wayiere wagole. To gima nyiso ni no gi promote public respect. Ka jopiny no wacho ni wan ok wadwar finance bill. Wan ema ne wayieri itiyonwa tini dhi go yes nango to gidwa ni gono. Okay. Wewe winja Ken wacho ni do winjo gima Senetas no wacho. Wewe winja ne gima wewe winja bali kama tindo ngine mi wacho ni do winjo gima Senetas wacho. Winja ne gima ne giwacho.